Piny owacho kaunti ma Migori dhi nyime kod bago tuke mag nyiso oganda kitgi kod timbegi motenore romo mar ong'ere kaka piny luo midhi bagi e kaunti ma Migori giko mar higani. Fama marwa George Juma miyowa ler. Ma otenore mar nyiso oganda kitgi kod timbegi mag oganda luo ma otis kaka piny luo festival ma ichano time giko mar higani e kaunti ma Migori. Tend kaunti ma Migori dhi nyime kod bago nyasi mar oganda kitgi kod timbegi mag ogendni mopogore opogore e kaunti ni. Bang' bago nyasi ma kama e sab kuonde ma Kuria West kaachiel kod Kuria East, nyasi ni ne obagi go mag Nyatike kama oganda mawuok e dhoudi mopogore opogore ma oting'o joluo kaachiel kod Bama Uhuru noyudo thuolo ma nyiso kitgi kod timbegi. Ne jirego nyaka pong' ma nyithindo kia sani igo chongi tirego gikia maka gineno ka to gikoni kare gigi ne timore chon gibedo aweya. Ne wachieme e san moro miluongo ni Kituba. Kituba en bau mopa ma ne kao shape mar fish, a fish. Hot pot masani chon ne wan gi gimoro miluongo na data mano chwego thith. En no nyalo keto kuon maliet for a very long time. En bende en kacha. To Migori County kakwa ng'eye en gi kabila mopogore opogore. Mane momiyo gima chalo kama be nyocha wasetemo e piny Kuria. Watemo mondo wawach ne ji ni gimoro biro maduong'. Koro mondo gi ikre maber. Oganda to anyira weno yudo puonj ma otende kod kit luo kod timbegi ma oting'o kit tedo machon. Wechego magolo kodhi dala, tuke kod mamoko. Leo hii ni nzuri kwa wastani. Imetuletea mengi, inatufanya hata sisi Wamuru tunajulikana katika Migori. Anyalo nyiso ni wariure mondo wabedi kanyakla wadhi kwatimo timbe wa mano watimo chon. Rudho walemo to lakini watimogi mulemo kibitamu watimogi. Da pima idiero kaka ne jomoko diro ka nyithindo moko ne pok oneno. Rege pong' nyithindo moko pok noneno gikia kata ni rego na. Ogendini mane ochope nyasi ni mane otele kod apisa maduong' e migawono mar kit chwech e kaunti ma Migori ngero Sogwang' wach ni ber ka jiwo kinge mar rito oganda kitgi kod timbegi. Kata kweche mane timore dala nyithindo masani kia kata kaka itimo. Kata ni mama gini kawuono ne gigolo pur waritre gikia gin gibeta beta ni gin kanyo ero kata mama gi baba nogolo pur kata nogolo kodhi kata noduogo cham gi kia ni noduogi. Ine manyaki nyisgi ni nyithindo ritre uru kata ka ng'ato tho kata ritruok kaka ginyalo ke ka ji ke dala gi kia. Koro ningo sani joma sani ok puonj nyithindo kaka ji ne joma chon ne puonjowa. Nitie gik moko mane timore chon ma nyithindo wakia makata sama ne an kane nyikwaya ne penja niya Dani to ma en ang'o? Ne gineno kumba ka, gineno rachungi, gineno gik moko aya kuna nanga gini. Mun to ma be chiemo tichame gang'o? Apis maduong' e migawono mar kit chwech e kaunti ma Migori ngero Sogwang' wacho ni gimor ka oganda oikore mar rito kitgi kod timbegi mabeyo. Aparo ni gima gini nyisowa bende ni wayud thuolo waduog kuondewa mane waaye nikech dog kuondewa mane waaye nitie moko mane otegno mane medo gerowa kaka oganda to maricho to bende wawe. George Juma, Ramogi TV, Migori.